Nyakorom gajonga neno kanyo dakika en 40 tok sa pagario marukinyi kamoro moro mintiere machiegni e nonro mar gazet. Gazet kawuono en kotendre kod budget no somo odiochieng' manyoro. Budget mokwongo e sirkand Kenya Kwanza, mano budget mar hikomenda, mano mar higa mar 2023-2024. Budget kano somo nitiere jok mano yuto gi jok mabende koro dhi yudo lala kaluwore kod budget mano mar siling trilion 3.68. Koro gazet mar The Standard kanyakla kod mano mar Daily Nation magethoro weche mabende ntiere ka mabende obiro bedo kwanononi. Okiny makawuono ntiere ka gi Cleophas Oloch mabende osekelo ni weche manyien. Thoth weche mabende okelo Nyakorom Gajwanga, thothgi bende ema nitiere e gazede okinyi makawuono. Cleophas, arwaki e nonro mar gazet. Ero kama na Nyasharo. Wanone koro. Wanone koro. Nikech gazet mar The Standard emo ochak godo. Nikech aneno ka en colourful ahinya. Ene mo ousore kinene. Aneno ka en modhi usore nikech ing'eni ji ohero picha. Kiwacho ni winners kata mana jok man gi yuto gi jok man gi lal to aneno pichni mopogore opogore. Mar Mama Mboga. Ineno mano mar gas mar tedo. Ineno ka gas mar tedo. Liel kanyo. Aparora lombo wang'. Wachaka ni gazet mar The Standard. Awacho gi gas mar tedo ma gimoro biro na ni kipenje ga ni gas mar tedo rumo chieng' mane. Chieng' mipenje no. Chieng' mipenje no makoro kinyo rume. Benda kaki mumeni gero ga mana miso dwe. Ka miso dwe se mana chopo ne to gas bende ro tedo kata mana rumo ka estime idwalo kuona. Kok mano Cleophas ntiere mit gi litka. Wacho ni budget pain and reward. Mano kaluwore kod budget mabende nosomo odiochieng' manyoro. Wang'ene joloch e budget mano ma mokwongo mar sirikand Kenya Kwanza. Joloch ni ka Cleophas wachak godo. Aya, joloch man ka gin Aslas. Iwacho ka nitiere Asla Fund ka, nitiere mago mag SMEs. SMEs ka bien Sharon nuchiu omenda moro maromo billion. Kinene en billion apar. To billion apar ni tiende ni nitiere mano ma oket, nitiere million 300 machielo mokete wiye kanyo, kaeto nitiere million moro apar agaboro machako medi wiye kanyo. Makoro okete gi duto gibedo billion 13, billion 13.1 mano mantiere kanyo duto ka irange kanyo. To chero gi duto mantiere kanyo, acho ni joloch mantiere kaka kondike ka gin Aslas. To bine Aslas gi bende mayuak. Aslas gi bende mayuak kod Aslas gi manie betting. Tin bende gin manie betting. Gin ma gine betting. To iwinjo kanyo ka jatend migawo mar omenda Juguna Ndung'u wacho odiochieng' manyoro ni gimomiyo oketo atamalo 12 ni bino wuok kocha 7 kama nitiere ka nichaje. Koro sani ong'awe nyaka 12.5. Gimomiyo owacho ni nitie nyithindo mane skul madonji tuke makamagi. Koro nyaka giwinja lit mondo mi giwe tuke makamago maponono. Bende keto gitiyo arieta kod omenda kama gachiel kuom gigo mano wacho. To bende gin kata nyithindo. Gini en wacho ni goponda nyalo ng'iyo rembi. Kose ng'iyo iyudo omenda matin ni pap to in kode. In mane pap kanyo kendo iwuok idhi tinde gi nyaka gidukni. Magi dhi kata to gichopo tiwinjo ni aya. Koro kama intiere karka timatima gigi kaka dwarore. Los duka ng'ato chopo kata oketo meeting mari kaka sani tuke dhi bedo kama lich ahinya. Season osegol wacho nang'o fixtures kaka gibedo ka gigocho. Koro in isewacho ni season manyien Man City chak loyo. Mano bede setiko mana betting marito season Man City koyombo tiyudo omenda mari tidhigo ber. Wach moro matek kopogre gi Hustlers bende neno kata mana gas mar tedo bende obiro bedo kwa yudo wega nikech othich kata mno golo oko usuru e gas mag tedo ahinya mabende ioro kawuok e pinje maoko kabiro pachoka. En gimoro ma oganda osebedo kata karito to akiano dhi bedo e yo machalo nade nikech magi en moro gas mawuok e pinje maoko. Beni nitiere kambi mano yawo mano ma Taifa Gas mano yawo e kaunti ma Mombasa. Dongo Kundo. Chieng' onego beno chako tiyo. Onego chak tiyo karang'o mondo mi okonye oganda. Beni mano mana achiel kende. Nitie kembe mamoko bende mabiro ga gi gas ni kawuok kata pinje maoko. Magi jok moyudo fuong'ruok. To koro ka okele pacho kae tiende nang'o ko wacho kata ni en exempted from VAT. Nengo mane nitiere ko kata karo matamalo
aboro ero ka entiere kar kanyo odhi timre nadi ng'eni mae paro mar chik chan opogore man kani koro wach ni en magi opogore emomiyo nwarito odiochieng' manyoro ka nwakolo koro nwarito mar mondo bi jatend migao oland anena budget makamano mar mondo mi wane kopogore gas mar tedo bende jolos mwandu e pacho ka ineno ka bende biro yudo ber nikech mwandu ma ioro kawuok e pinje maoko ahinya mabedo jatigo de loso mwandu mopogore opogore kaka chumbe ineno kanyo diapers piedha kanyakla kod footwear bende gisani kawuok e pinje maoko ka biro e pacho ka nyiso ni gichulo osuru mamalo medruok mar kwana tamalo 35 aparo ni en wega na jok ma bende biro bedo ka loso mwandu mopogore opogore nikech mwandu gi duto te kata mana diapers dong ajane no moko milosi pacho ka kopogore gi mano jopur bende biro winjo wega e budget market kod ma nikech aneno kanyo koketnegi siling bilion 49.9 squatters bende aneno kanyo ka biro bedo ka winjo wega healthcare bende nika emana ni Cleophas kotende kod weche mag thieth bende biro bedo kwa neno nikech pok mar omenda mochiw ne thieth mane budget mar higa ni nyaka higa mabiro kikompare kata mana kipimo gi mokalo ntiere dok chien nondos kore kata kamano gin achiel kuom jogo ek ma bende biro bedo ka iwacho ni joyuto e budget market kod ma to kanyo bende nitiere subtende moko bende mapacho kamano yudo omenda mopogore opogore ka nitiere health iwacho ni healthcare kanyo en mise mane gichako kata ka gintie sirkal mar Jubilee kendo ne gin kata gimano ni universal healthcare coverage kendo ka nitiere kar kacha tiende nango e gigi duto ma kanyo miduogo yudo ni nitie subtal no mano mar MTRH ma koro yudo omenda maromo bilion 12 mano nukta aboro magin go kar kanyo gitiyo godo yo machalo nade weche mag maternity bende nitiere kar kanyo mago mag jogo ma mine nyidende ma da konyore ka gichopo kacha nitiere omenda makoro ket kanyo mar bero chenro gi omenda maromo kacha bilion 4.1 an koro ka korana paro ni kata ko Judith otimo sigana makama iwacho ni gine jogo makoro bende nokoyudo wacho ni omenda mabup ka era gi migepe mamoko kata kamano koneno ka ni koro nitiere sectors mopogore opogore bende kaka joloch aya bende nitiere jok ma bende biro bedo ka yudo lal Cleophas oseloso kaluwore kod sports betting mago tuke mag goyo punda ma bende sani koro biro bedo ka yudo matek nikech ineno kanyo ka kuna tamalo 12.5 mago mag betting tax gibiro bedo ka gichulo tineno kanyo e kinde thuolo mar seche 24 wach moro matek influencers bende oket kanyo kaka big losers nikech ingeni withholding tax bende no ketnegi kanyo mana ni king'io finance bill ma koro no dok chien mano koro kwana tamalo 5 mano kapo nono ni lombo wang ji mbui mopogore opogore YouTube apa ni Facebook bende gibiro bedo ka gidonje Instagram kuonde ma bende nitiere monetization michuli pesa ibiro bedo ka ing'adi Cleophas wach maduong' kanyo en kotenre kod mauta ineno kanyo kowuok kwana tamalo 8 nyaka kwana tamalo 16 sukari ni finance bill naneno kanyo kana githi choko kwana tamalo manego bende na gijugo koro neno sukari mano ma ibiro bedo ka ioro kawuok e pinje maoko ka biro e pacho ka mano duto te kopogore mana gi miloso godo yedhe ineno kanyo kibiro bedo kijuogo osuru mano mar siling 5 ewi kilo ka kilo mago sukeche mioro kawuok e pinje maoko ka biro e pacho ka en gimoro ma ng'eni nyalo kelo wacho ni gimoro machalo discipline oganda osebedo ka injo ka Sharon wana gi twak ewi bero sekta mar sukari to gino mane jolony wacho idhi e supermarket te yudo kanyo ka nitiere supermarket maloso sukari man gi gimo bo kanyo okanga luong nyinge nikech ok ochulo lendo makawuono supermarket machalo supermarket koro ni loso sukari miluongo ni ipenjri ni to koro lose kambi mane mani gima tiere kar kanyo sikeche makamagi biro ka wuok e pinje maoko ikia kama giae moko nyalo bedo ni moko bende moko kadho kata e pim mane duolo mochung' ne rango rapim mag mwandu mopogore opogore mago mag KEBS ni koro magi to koro biro kaka machalo nade en gimoro ma yawacho ni nyalo duoko piny kwan jogo ma bende wuok adhi kocha bende sukari okel kilo Sharon okel kilo 50 en kilo 5 sukari okikel pacho ka maromo kilo 5 kata kilo 50 gin tons mang'eny iwacho ni kanyo gin madhi elufe kilo madongo dongo koro kilo ka kilo kanyo kineno ni ida golni kacha siling 1000 igolo kacha siling 5 ewi kilo ka kilo
iwacho ni kara dhi timo ohand lal koro biparo ni Cleophas mano nyalo kata mana ting'o malo kembe mag sukeche pacho kaendi. Mano gima bathe kacha nitie mano mag manufacturers bende iwinjo kanyo kata gigo mantiere karka gigi duto gin mag iwacho ni iwinjo kanyo ni to promote local manufacturing ma gimoro ma sirkal ma Kenya Kwanza bende osebedo kadhiro mano nyalo miyo kembe wa makaluo bende chiere nyoro kane jaod bura ma game Elisha Odhiambo ne loso kod Walter Nyambaga kod Chris Owino kane gintiere e od bura gino mane omulo karkacha wacho ni nitiere moko mabecho ne jowa kate budget ni mano muting'o kambi sukari mano mar Sony nitiere kacha ma Miwani odhi kacha mano ma Moroni nitiere karkacha ma Kibosi nitiere karkanyo to kirango gi magi ma opogore kata mag kembe mag ji giwegi wadhi do thuolo mar neno ka kembe gi bende medo mana ting'ore to ka giting'ore budget ni dhi chopo kare ni mar kata ni wacho ni loso tije kata koro ne giloso weche mag affordable housing kende loso tije gi biro nyaka e okenge mag jopur ma yudo tich kembe mopogore opogore nikech kabicha koro kama sinde gi osechako tiyo ok ibiro ni kambi machalo Sony loso sukari to kwane kata kama sukari no dhiye kata kambi mar Mumias loso sukari to kwane kama sukari ne wuoke kata jok mage man kacha jopur pod medo mana ywak koro apani en okang' moro makare ka wach ni mae chalo kum ne jogo mosebedo ka golo sukari e pinje maoko ma bende gin jodito mane sirkal kata jogo madongo mantiere pacho kama kelo mwandu ma kamago iye ka to koro pong'o chiro makata chiro mag sukari molos e kembe wa mantie pacho kae ok yud thuolo mar uso e yo makare to bini mana katimore nitie jogo ma wito tijegi nitie jogo ma ok yud thuolo mar pur bende pur to kine ohala moro amora ma iyudo koro wach ni oyo kara timo mana wan lal awera gi wach machalo kama koro kuma chalo kamae kineno ni mondo ikel sukari kilo 1,500 pacho ka mani 1,500 mano tons 5 ma bende samori ikelo mana gi loche iwacho ni oyo kuom kilo ka kilo adhi bedo kata kichaja omenda maromo nade mano dhi bedo wach makare to bende gimoro Sharon losers gi winners mantie kagi gin losers wan kaka warango gi jopiny kosen sirkal nikech sirkal rango bende kaka omenda mo omed negi kata mana osuru momedegi momedi juogegi nikech ka koro kiwacho ni sports betting ni kata go ponda ni koro kojuogi mang'eny to sirkal ema yudo pesa giyudo to in bende iyudo hinyruok to bende kembego bende yudo hinyruok nikech bende gindiko ji ma bende biro bedo kata mana kalalo tich aparo ni mani pogruok mar wach mantiere kopogre gi mano bende media mag ute mag fwambo bende gin achiel kuom jogo ma bende biro bedo ka yudo lala ahinya nyaka luwore kod budget mano mar higani nyaka higa mabiro mano kaluwore kod excess duty mano osuru ma bende koro ojuogi advertising lando kong'o lando kembe mopogore opogore magoyo punda mano koro neno kanyo ko juoge gi ata mala 15 nek bende gichulo e kind thuolo mar seche 12 koka mano Cleophas mapiyo wang'e ni it gazet mar ariyo kaendi naneno kanyo ka oket budget ka budget mar hikomenda chakre higa mar 1999 nyaka sani kama wantiere ing'eni budget higa mar 1999 budget mar piny Kenya nen siling bilion mano siling trilion 1.9 sani wantiere hikomenda mar higa mar 2023-2024 budget en mar siling trilion 3.6 mana kinyalo ng'iyo ka en nyakor mgajong ka inido thuolo kineno kata omenda makamagi gin omenda in trilion koro mano gin omenda in billion mano budget kata mana kineno kanyo in billion koro chakre higa mar 1999 nyaka wachop kanyo piny higa mar 2023-2024 gima ntiere kaya ni ntiere kinde moro mane budget odhi nyaka piny Sharon kineno kanyo budget modhi kanyo higa mar 1999 2000 gino mantiere kanyo omenda maromo billion 194 ing'eni budget mondik mano mar somo mano lano duchieng' manyoro obembe madhi di uchiel kata di bich mano nyiso ni kindego piny ne chalo na to jopiny ne pod nitiere mano telo mar Moi kendo kirango kanyo kama budget no sega dhi oidhoga malo modok piny Sharon mano higa mar 2000 budget no mano mar 2001 2002 no wuok malo 1,997 mano billion mano mar billion 197 nyaka billion 175 era ng'wano timore diere kanyo pono to ngima ne chalo nade kane budget no lwar nikech tok mano osebedo mana koidho ka Kibaki odonje telo kendo kanyo moneno kotimre nade ema noidho malo nyaka
mano bilion 230 kod ariyo. Mano ne budget no mar Moi. Kaeto no mar Kibaki kamano koro chakogo. Mano mar bilion 220 kod 5. Koro en lokruok mantiere kar ka, to gimantiere adieri en ni gino osebedo ka idho. Odhi ma higa mar 2011. Mano ka Kibaki koro chomo tielo ma koro tieko pis mare. Ema koro donji trilion 1. Mano budget. Mano koro mantiere kanyo telo mar Kibaki. Mano ka koro chomo tieke ni mar budget mano luwe mano mar 2012-2013 ma bende ne pod rom gi budget ma higa mano telo ne mano. Mano ma bilion ewacho man trilion 1.6 nukta bich en gimoro ma pod ma ko chunyo ganda ahinya. To gigi duto gibiro nade Sharon? Wacho ni nitiere hola kaachiel koda ka balances monego bed ni timo kaluwore kod winjruok mabiro kata kod bengi no mago ma piny mangima kata mano mar International Monetary Fund kod mano bende mar World Bank. Karango kanyo niere kaka inyalo ber chal mar uchumi ma pachoka. Bas koro nyakoro mga jongo dicho ma kawuono gazede kano kiero kwani e sikul kawuono to koro biro mana chuni nikech kawuono en mana maths migepe mopogore opogore bende oket kacha bende pimo ni pok mano chiwnegi kata mana hik omenda ma bende koro biro bedo karumo dwe mar 6 ni kakipimo gi ma bende koro biro chakore dwe mar 7 nyaka higa mabiro en mane. Kok mano it gazet mar 6 bende koro duond buche mopogore opogore kaendi aneno kanyo duond bura mar ODM gin to dagisegolo kok giduche manyoro. Negindiko barua negindiko ma bende koro giketo listi mago moko kuom jod bura mage ma bende nokochopo od bura mano mar kadho paro makaramna mar luto ombulu kotendre kod paro mar chik mar omenda duond bura moro mopogore karamna kweth mar Kenya Kwanza Cleophas gin bende aneno ka bende kokalo kuom senator mane county Nandi Samson Cherargei gin bende giwacho ni gibiro kawo ne moko kuom jod bura mage gi okang' mager. Duond bura mar ODM nwaseneno milome makamano ka bende giwacho ni joggi ma bende noluto ombulu masiro paro mar chik mar omenda mano kamoting'o jaod bura e county ma Nairobi Esther Passaris, jod bura mage Melisha Odhiambo kanyakla kod Karoli Omondi koro gibiro bedo ka gikawnegi okang' mager. Bende na gi list mago jod bura ma bende nokadho kata mana nokochopo mar luto ombulu e paro mar chik mar omenda. Cherargei to koro wacho kanyo ni jogi koro bende koro nyaka rangi aranga kar kani gi timo yo machalo nade. Warito winjo kowuok kuom jotelo mag duond bura. Cherargei karango list mag jotelo mag UDA mantiere malo kacha cha nyaka piny ka okane kama Cherargei nitie kata kamano kolosi kowuok kanyo ng'eni nitiere komiti ma ochung'ne kata mag rito luor mantiere od bura kar kacha kata mar duond bura margi kama nitiere kar kanyo. Sifuna bende oloso kar kanyo kawacho ni jogo duto mane ogoyo ombulu kuom gi maromo 81 mago jo Kenya omiyo puoch gi pak kama gintiere kar kanyo. Iwinjo kanyo jogo duto mane ODM bende roselieko. Iwinjo kanyo ni gintiere kanyo buo seche 48 mondo miyo mago ji adek ma bende noluto ombulu yes kamano. Ingeni Cherargei bende wacho ni jod bura mano magidhungure mong'ere kaka Gathoni wa Mushamba ingeni en achiel kuom jod bura mago mag UDA ma bende no vote no. Gathoni wa Mushamba ni bende niga gichung' motegno chakre ne paro mar chik mar omenda chakre. Koro arito ponono ni Kenya Kwanza bende okang' mane ma bende biro bedo kakaone. Cleophas Waring mapiyo piyo nitiere wach ma bende naneno katimore e gwenge. It gazet mano mar 21. County assemblies maderom 23 bende gisani koro osedhi e ng'anyo. Ting'e gimomiyo ne gidhi e ng'anyo nikech allowances maggi mano omenda mabalang' pok giyudo nyaka sani. Nosingnegi ni omenda makamano na bidhi migi ma bende gichiwo nyaka days kata mana ndalo maderom 14 ma bende no expire mano juma mokalo nyaka sani giwacho ni omenda makamano pok omigi to bende ok gidhi mbele mano mar bedo e od bura. To mano nyisang'o ka jod bura mago mag county ok ochopo e od bura. Budget ikadhoga kanye mago mag county dong mane county assembly igalo gi mane county assembly kanyo to bashni bende ok gibed piny kata mondo migi twag maka mago bende ok dekale eno kaka magi mana telo mag loch gwenge ma bende ochopo piny kanyo Sharon kiwacho ni kowuok malo ka odhi nyaka piny gigo matimore od bura mamalo chenro mopogore opogore ma iluwo mondo mi okadha budget
mano bende kaka gintiere kar kacha. Weche mag public participation gi bende nyaka tim gi yo makare. To bende kaka intiere kar kae. Wach mantiere, wacho kanyo ni kaunti ma Mandera, Tana River, Embu, Kisii, Marsabit, Makueni, kaachiel koda mano bende mar Wajir, Garissa, Mombasa, Kwale, Kajiado, Nyamira, West Pokot, Vihiga bende ntiere kar kae. Jogi duto gima gisetimo kacha en ni gisechungo chenro gi mag twak e kaunti. Ka koro sani ntiere kaunti mano ma Nyandarua, jod bura gi mano wantiere ite mar 21 kanyo. Ka nyalo yudo thuolo mondo mirange, Nyandarua kacha osewacho niya gin gidhi nyime kod romo magi kaka jod burago ma county assembly mano ma Nyandarua, kendo giwacho ni wada neno ni county wadhi nyime kendo waromo mondo tim. Wacho ni members have agreed to continue with sittings for the sake of the county and our people. Joge magimiyo opara manyime ka gitimo gigi duto ka girango chenro ma opogore mago matimore kacha e counties. Wacho ni sani budget gubene kata ka gintie counties moseyawo thuolo chenro. Kisumu nano kacha chako wacho ni gitimo weche mag public participation kotenore kod chenro gi mag loso budget. Koro nyakoro mgejwang weche ntiere mathoth e gazeti ma The Standard. Wan walidha wamiya wiye mar mon mamiyi siso. Gazeti ma The Standard bende kopogore kata mana gi weche motenre kod budget. Bende ntiere iti gazeti ma iye kanyo mongere kaka The Pulse, ntiere weche motenre kod dosruok e iye kanyo. Cleophas Sachelo seromo ne bende adonjo gi twak. Kokamano wamula ne Daily Nation matin nikech Daily Nation bende kotenre mana gi weche motenre kod budget. To kotenre kod weche motenre kod budget bende ntiere gi jolony ma bende obiro bedo kwanono godo budget ma bende nosomo odiochieng' manyoro. Wamula weche matin e iye ka indi Cleophas. E gazet mano mar Daily Nation naneno kanyo iti gazeti mar 4. Jok man gi osara Cleophas gine makoro gidiwo nikech kin go osara iwacho ni the more you have the more makoro da bedo taxed. Koro kineno kata mana kanyo ni salaries workers will surrender mana tamalo 40 mag monthly pay. To gibiro bedo ka gidhi e kidienje mopogore. Mokwongo ntiere deductions ka Cleophas. Ing'eni kiyudo siling 500 gi wiye nitiere osuru mijuogi. Ochako medi samoro yudo 1,800 gi wiye nitiere osara ma bende ijuogi. Iye kanyo bende nitiere health insurance mag NHIF. Nyalo paro jok ma itogi nitiere piny mok nyal chulo okumba mar thieth mar NHIF. E salary ni kanyo bende ng'eni ing'adi mano mar mondo mi oganda mamoko bende oyude ber. Mane wach mantiere kanyo. Ka ntiere kar kanyo bende gik mamoko bende majo tich kata jogo mondiko ji tich nyalo bedo ni timo mathoth kondike kar kanyo weche go maga housing levy ma bende ntiere kar kanyo atamalo 1.5 ma ogolo tin bende igolo ka idhi nyime. Kendo wacho kanyo ni en gimoro monego bed ni inono. Wacho ni ka en atamalo 35 mano mar osara ma iyudo tiende nango kata kimedo gik mathoth bende mantiere wiye kanyo gin atamalo maromo nade maponono idhi go kanyo ka isetieko tich mari kendo kiseyudo osara. Wacho ni magi noyudo sehemu opogore atamalo 32 ne jogo mayudo kinda 1,500 kod mana 1,800. Aya, wachika negi wach mantiere iti gazeti mar 7. Jatend piny Nyakwar Mgejwang' Juma ni nwawinje kintiere kaunti ma Kirinyaga nowacho kendo moramo moume iye piny ni piny Kenya ok abi bedo kwa kao kata mana hola mano mar chwalo dongruoge mopogore. Iti gazeti mar 7 Kenya Kwanza bende koro chano kwayo hola mano mar siling bilion 718 mar mondo mi okonya ahinya mar reso budget mano mar higani nyaka higa mabiro. Mane wach mabende wadwaro tiko godo kanyo ka inido thuolo Nyakwar Mgejwang' wani nyiew gazet mar odiochieng' makawuono. Gazet ong'injo ni matindo sekta ka sekta, migao ka migao pok mar omenda ma bende biro bedo kadhiye. Cleophas wach ni mogik watiko nonro mar gazet. Aneno ka Pep ni kanyo timang. Pep nitiere gazet mar Daily Nation karka kendo wacho kanyo ni mane wach bende mantiere ito boke ni mano mar The Standard bende. Man City kore wacho ni chako manyo simba machielo. Be ng'ama gichako go club no mar Burnley gidhi bedo kacha ka girakore kod Manchester City mano ka giyawo league. Iwacho ni league dhi bedo kacha ka chakore Teacher Beach mano dwe mar 8 iga montiere ni tarik 11. Wacho ni Man City kod Burnley giomi range kar kae Pep Guardiola dhi bedo kacha ka rakore gi club machielo mabende jatugo mare ema koro sani otelo ne Vincent Kompany mabende koro ntiere kar kacha kaka kocha mano mar Burnley dhi bedo kacha ka rakore kod Pep Guardiola. Pep Guardiola se rakore gi jok mosetigo mang'eny ka irango kar kanyo kata Arsenal Mikel Arteta bende ne jalopne ka ntiere kacha Man City sani koro dhi rakore kod jatugo mare machon
ma bende ne utugo go season mokalo tuke moko mopogore kata bende ne odieme wacho ni japuonj ni koro iromo gi japuonjri to in japuonjre mare koro sani otemore nani wacho ni are you the player or the coach because the player teaches the ngowa nitega msemo moro gi dongere moro ma panye korom ga jongo ngiyo Cleophas kuma na nyakuom bedo kodo nonro mar gazet kok manya korom ga juang dangu iwach kata ero kamano Cleophas ero kamano Sharon koro initieko ida chako twak machielo machakre sa chiel sani to koro ka motieko wapare manya korom ga juang ni Kenya rakore kod timno mano mar Mauritius mano chieng' Jumapil iyude ka chieng' makare tuke moro mora matimore kacha wabro rango gi bende chenro mabiro mano chieng' wuok tich kata kamano poch gi pak ne Harambee Stars ne gigoyo Pakistan gol 1-0 kata kamano akia gimomiyo no gol Jane Marriott kowuok piny Kenya odare piny Kenya kaka jambetre kodhi e pinyno ma Pakistan watieko ero kama na inya nyakorom ga juanga gazet mulumbo wangi gazete gi duto te oduchi maka wuono giloso mana kotende kod budget koro mawani neno ka berni wani dhie duka enyeo Pulse nitiere The Standard DN2 The Voice nitiere gazet mano mar Daily Nation parni be nitiere weche mutendre kod tuke kanyakla kod mago hala weche matimore pinje maoko hidhi nyeo dakika en habich tok sachiel ina mar mono miaka uyo matina aduogo nono ni matut kotendre kod budget mabende no landa odiochieng' manyora nitiere gi welo mabende stope studio aka uyo matina kikidhi mabora